chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Mana kamano janeno mara wadugo kendo mano e ondamono endo mar ariyo kendo nang'isi toke kacha ni wadhi bedo kod welo odiochieng' ma kawuono amago johala matimo ohelni mopogore opogore kendo wan gi jatelo no endo kata ng'atno mawuok e riwruok mar Gifted Heart and Hope Foundation. Embe wan kode odiochieng' ma kawuono ni endi to mokwongo adwa ni mondo wang'e wendwa mo olimowa odiochieng' ma kawuono ni endi mana kachako gi batha koni nyiswa nyingi gi gimitimo titime kanye mondo at least jok maneni ong'e ni in ng'awa. An giluonga ni Beryl Achieng', Anyasembo, to dak komoro ni Nyahera. To ohala matimo ohanda mar rabolo. To rabolo no bedo kaka oka nikech awuotho kode. Kamano. Okay. Erokamano ahinya mana ka wadhi wendwa kata welo marwa mar ariyo. Inyalo fulori ting'iswa ni initimo ang'o? Mondi akone chuny onagi erokamano kuom luongo waka. An nyinga iluongo ni Beatrice Jane. Ana japuonj. Okay, asante sana. Ka wadhi wendo mano mogika. Erokamano Sheila. Hello Gifted Heart and Hope Foundation. Amuso johera mag chuny onagi kod oganda nyanam duto tani oyawre uru. Mara ni Ezekiel Aloch. Ane programs coordinator mar Gifted Heart and Hope Foundation Kenya, based in Kisumu region. Yes. Okay. Karibuni sana. Janeno mara waneno ni ntiere gimano timore mano ne ja ohala mobedo bathani endi kendo en gino endo mane ok ber kata matin. Ka wayudo ni jo kanjo ong'e gi koka city council ane omonje kendo ntiere gik mano timore. Apani adwa ni mondo mi thuolo mondo olerwa ni to en ang'o mano timore to nochakore nade nikech gimoro ka gimoro nyaka bed gi chakruok mare. Koro ka mi mana thuolo mondo ilerwa ni to ang'o mano timore? Gimano timore
kana wuok dala nakwongo arawe osuptal an gi jatuo kuro. Sama ne an gi jatuo kuro nokatemo mondo achop chon nikech ajawuothoga. Nochuna ni mondo achop molewo. To sama ne achopono nadhi mondo abed piny nikech nasebedo kaol. Koro kana bet piny tok nang'eyo nikech sama ing'e ni in gi jatuo pachi duto te. Mana kaka Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Otimo mosa janeno mara kamora ma intiere kuom ng'ikruok mano bedo no endo ing'eni magi gigo eko ma olosa kod lwet dhano kendo wayudo ni ng'ikruok nyalo bedo sa asaya. Koro warwaki kendo ni machiegni ne wanetwaka odiochieng' ma kawuono kendo wang'iyo kaka jogo eko kata jo city council mago kanjo osebedo ka nyanyasa kata jo halo osebedo ka kadhe midhiero malich mokalo mano e lwetgi. To mana kana nyisi mbele kocha eni wan gi welo molimowa odiochieng' ma kawuono ni endi. Koro adwa ni mondo wachak kod jo hala no kata ja ohala amane okadhe lwet kanjo kendo onyiswa ni ang'o notimore sadi. To wadwa ni mondo wang'e mathoth mondo bang'e wadhi neno video mano video mano maki e sechego eko mane masira makamano ne timore. Karibu sana. Nawuok dala abiro uso. Ajadhiga uso sama chon. To kalure kaka an gi jatuo na an go tuo jatuo osuptal. Koro chuno nyaka dhi ane jatuo mondi eka duoga dhi ausi. Koro kanya duogo kana neno ka jatuo koro chuno ni mondo abi. To sano bedo molewo mano kanyal wuotho kaka jawuothoga an ga oka wuothoga. Koro nochuna ni mondo abed piny nikech nyaol nikech paro be ingo mang'eny nikech kin gi jatuo to weche mang'eny ing'e ni paro mang'eny. Koro ne abet piny sama nya bet no nok expect ni jogo nyalo biro kar sechego nikech kosechopo gimoro sa 12 kanyo wabet ga ma jabet ga kanyo ka usi. Seche manya bet kanyo koro johala machielo awinjo ka goni ero mena wang' wahero ka goni komena wang' to ji wuok ng'wech
ombena wang tan mind na te nok ong'e ni ati ni jogo nyalo biro nikech ok nang'e ni seche go ginyalo biro nikech sama gi jolaw ga ji nosekadho. Koro sama nya bet kanyo ema nya ko ka gari kaka nyo biro be ok ginyisa kata ni simama kaka omona chung'ni ma bende gari nane madino nyona to rabonda ma nyase pedho piny no ema nye ginyono te. Piny nyochama gima nyalo timo nye onge nya dong' ka ywak seche go ema nya poka madam ochopo kanyo ji nyopong'o kanyo mang'eny ka ilesa igini yawa gimotimre na gin ke seche mane mano gisetimo to pod agina achiel pod gilawa to kora piny to koro gilawa to gige na to ne giseketho to mago te gik makonyrago e ot akonyrago gi nyithindo takonyrago nyaka gi jatuo. Koro nabedo standard makata gima nyalo timo ne nyalo tama. Ato mana ka penji en ni sama ne giselor ne gilore gari ka ginyono rabolo gi koso gari rabolo ni to ne ginyono gi nyamburko margi. Gari ne ginyono gi nyamburko. Jogo ne nitie tok pickup to moko nyolor. Koro joma nyodongo e mbele pickup gi nyono kale gigo. Okay, to in kendi emano timni tima coach ni koso ntiere johala mamoko ma bende gige gi nokethore. Ane mamara nyokethore. Ne wan gi jomena to jomena go nyoriko. Ane mane giyuda tan mamaka ge mane ginyono. Ato be gisebedo ka gitimo tim kama endi koso odiochieng' manyoro emane gimonjo design mano monju godo nyorono. Gisebedo ka sasa nikech there is wakati moro mane nitie chien kocha ma en 1 week ago ne giyuda be kana uso ne customer taketo dhecha no piny kora dhi kawo change ne giting'o ba gidhige i gari natemo lawogi nokayudogi nawegi kamano bawe place mana use no kora dhi amanya another place. Koro ka another place mana manyo ni ema ero koro nachunogi gibi koro ginyono. Kamano. Janeno mara mano en wach malet kabisa nikech ng'ato kowuok e ode ni dhi timo ohala mare owuok with a reason. Ok onego bed ni imonje kendo iketho gigo eko mo otiyo gi pesa ne en owuon mondo nyiew mokete ndara kacha mondo eka bang'e oyud kaka onyalo yudo migago mare mano kochopo godhiambo. Adwa ni mondo wang'i ane video gimano timore mondo wang'i ane ni to notimore nade. Producer marwa neno ka ntiere standby kendo dine akwayi mondo iketnwa video no mondo wang'i ane gino endo manotimore. Nyinga Ezekiel Magnasi Mene. Maybe someone yaluro par nya benda ja county dong. Koro wanyisa idina. Iwacha jatenga nyalo konyi. Sako wadwa yawa. Nyinga Ezekiel atiyo gi NGO. Sawa. Koro matimo maduong' wakonyo joma chalo kama. Wakonyo rabonde ke lakini mogik mwisho kama. Kijana ka dini forma mogik mwisho dong. Mwisho baba. Koro anan program ko mare NGO. Koro wanyalo konyo. Koro nyalo konyi kinge gimidwaro. Koro kan ti nyalo timo pogore gi rabolo ne. Kata ka rabolo ne midwaro to nyalo dwaro scale maduong' moingo ma. Pinya manyo kama nyawo use. Wanyalo yaro ni kodo maduong'. Ber kata supplier. Yom kata kisi ti supply ji Kisumu. To kan ti nyalo timo pogore ma binyalo kono wanyalo konyi. Koro inyalo mana bedo thuolo tinyisa. To onge ala moro minyalo kata kios moro kata koro dala kikiyanya era kibiro koni. Kesa ngini koro bolo sasa nyingi ni fa mana dala. Jatuo bende. Tol. Ada domi Ina no gini. Okan nga marach. Ina ni marach. Watani. Ineno mai. Moro kae ma pidhi wuok. Ineno gini mokenja ku ineno gini. Ini kata sasa kito kasetro kujide ngeni ngamanga mantiere dog. Ma en gimo kachala kati iluor. Gimodwa maionge. Gimodwa maionge. Koro. Kanya kata miki pande na ini ID number na. Jogi modong. Koro nya konyi kiyie wuoyo to nya konyi. Lao jogi modong. Nikech onge modong. An be unya konyo. Ne wachi mama wachi. Chanja wacho. Koro madhi wuoyo ma wacho.
Jogi manyako lao. Koro, inyalo ket ni stole dhodi dala kacha. Osera bolo ni meda biro town ka. Mae kako manyo. Onyalo bedo stole dala. Dala. Nyaera. Nitiere space. Michulo koso mamari wanyalo nyuol mar nyithindo machiege be nitie chiemo. Biro nyono Ino wanya sasa lochon. Maka jo mokuong. Macha kana chopo ukinyi dhido ni yuage otho. Sasa neno matin. Ok ber. Soro timia. Ogin nyalo kawo namba na. Kain gisiwe. Magi fuo. Koro ini mitimia. Ini miko. Kama chakre kama rabolo ni magi bibiro nyono. Nikasema kwa nyaka na mtu onge credit. Koro wendo uchukue namba yake ukol, turu kode. Na uongea sasa. Nana nyaka tako. Iwuoyo kitegno. Ng'ama dwaro koro ma you put behind. Kisiki dwa yuago ma. Anyalo tiegi. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Janeno mara en gima leta kenda pani neno video no endo gima notimore. Rabolo ne onyon kendo mago ok nya usore kendo mano asara maduonga. Akiani janeno mara kamora mora minenoa ini nyalo wachango amano e bidhiro mane ja ohala oyudo amano kokadho e jogo eko monego bed ni konyo jo ohala e pachoka endi tiyudo ka kar mondo gilosi to gin gisebedo mana kiketho. Adwa ni mondo imiya pachi e Facebook marwa Chuny Onagi TV or ote mari mondo inyiso ni to ini paro nade ang'o minyalo wacho amano kaluwore kod gima notimore mano odiochieng' no endo manyoro amane ja ohala ne omonji kod jogo eko ma gin jokanjo kendo notimo tim magalagala no endo kawadhie wendo marwa mar ariyo apa ni waneno video no gi gima notimore koro in ang'o minyalo wacho e wachno? An be kawuoyo matin oyuda kalo to kalo ka gino koreko timore to Beryl ne onge endo wuon ne onge sin sana oringo koro kachopo kanyo tachako ywak to koro ka ywak ji ne paro ni mago gika koro gima naneno ne litna naneno picha madala koro awacho ni to mama ni obiro manyo mondo jomoko rite kochopo to giyud kaka ginyalo konyore kae to gik moko orumo kama rabologo ikawi gowi ikawi bire uso eka ng'imiyo wuon pesa ne gimodong' e wiye matin cha ema ang'i konyori godo koro kosenyone kamano kaka koro ditimri ditami kendo nyaneno gima nyalitna makara ka nyewago uwi kanyo nyewagoyo ne litnwa nikech chiemo ok tim kamano samitimo kamano to nyithinde dhi nindo kech tinyone gi tiendi ok onyal usore ok onyal chamore mama ni nyaka dog nyaera piny be oseimore gimodok ga lwete be onge koro nyochunowa kama nyi wantiere no wa mobilize ji koro nyewa wacho ni ng'ama nigi gimoro amora e lwete mondo wayud kaka onyadok nyaera koro emane wachopo kanyo to ji ochako golo gima tin siling 10, 20, 50 moyudo kaka odok sama ne wadhi mbele kamano to ema Ezekiel nobiro to ema koro ochako wuoyo kotemo none zaidi kamano. Erokamano. Ayop ni jok ma chuny gi ler kaka in pod exist e piny kaendi kendo ko ni erokamano kuom ane donjori e wach cha nikech oyudo ka ng'eny ji kama sira ma kamano juko nyawadu to gin gikadho ga kadha kendo giwacho ni it's none of my business ok en shita kacha chande but wako ni erokamano kuom bedo gi chuny mane in godo no akawadhi e wendo marwa mogika is the only man in the house. Maybe ngiswa ni riwruok ma intiere no en riwruok mane nikech aneno kirwako t-shirt no mongi ondike ni Gifted Heart and Hope Foundation matende ni uchiwo hopes moko ne oganda jo Kenya. Koro explain wa mokwongo ni en riwruok mane? Erokamano Sheila.
Gifted Heart and Hope Foundation en riwruok ma pacho ka. Ma dwaro mare maduong' momiyo nolose en ni mondo wanon kaka wanyalo gik kuom ogandawa ma ogik e korot. Nikech kinde mang'eny non ka jowa kogik mwisho kabisa to kama nyalo dhi onge ma samoro ng'ato paro ni koro kawo ngimane. Kwa moneno ni to donge ber ka nitiere dulo moro matin mar ji giwegi manyalo konyo jok machalo kamagi. Mae paro mano biro mano miyo Gifted Heart and Hope Foundation ne ochuogi. Gifted ne ochuogi higa mar 2014. Koro wasebedo katimo ma e Kisumu and other counties e Kenya ka kuom ndalo duto te. Mae ma watimo maduong'. Kopogore ma watimo gik mang'eny, watimo gik madhi korka ngima mar dhano, ratich oganda, ber mar alwora to kod weche mabiro apoya kaka koro piem wanyocho sando jikano chakani rango bende watiyo kudu kanyakla nino ka watero no ganda chiemo ngede gigi sikul shopping voucher mae maduong' momiyo ne nochug duolni. Koro mae gima Gifted Heart and Hope Foundation to mana kaka nyinge no a Gifted Heart jite oko michuny mar timo ma samoro mama ni jadi mani nitiere sin to nikech en gi Gifted Heart mani gima Nyasaye ma chugu kuom ng'ato. Koro mae e riwruok mar jogo ma Nyasaye nomiyo chuny machalre mago mbaka jomoko kama gintiere mae duol ma atiyo godo. Koro atiyo kod kaka programs coordinator e Kenya mangima. To koro mana ka penji nikech ka wang'iyo video chatapa ni ne in kacha gima ne timore kacha ne ning'eyo kata ne in kacha chande. Ere koka ning'eyo ni shida makamano nowuok koso imbe ni kadha to ipo mana ka masira makamano oyudore ka in ganyo. Erokamano Sheila moko nganyalo wacho ni video no apani ng'ata kata monene koro joma onene kata gisani en gima nyalo inyo chuny ng'ato. Nikech aparo ni kwa wewe weche mang'eny chike sirikal ng'ama tiyo sirikal ng'ama ok tiyo sirikal wan gi gimoro achiel moriwo ni waduto wan dhano. Koro nitie gima dhano wadu ok detimre ne mana ka in bungu male moromo kode to le manyalo timone. Gine en gimoro around 6:30 saa 12:30. Koro ambende na wuok e tich to gino timore e wall mar Kisumu Boys ka. Koro ambe nakadho to ji nogudore mana kaka kama jali samoro timore cha. Koro en kama oganda ogudore to jomoko gunduru to jomoko mako wigi. Donge manyakera wigo yo wangi. To ka donjo to wangi kongo dhi piny kama ji ng'iyo non ki samoro ng'ato nindo samoro ng'ato apiko gweyo. Tano mana ka rabolo chiemo nyawegi emonyon ma modhanjore. Koro bende kata mana dhoga mang'eny no tama kaka chak wacha chiko ita gik ma ji wacho. Sheila kanyalo wacho matin anyalo wacho ni nitie gik mang'eny monego wapenjre kaka oganda kapok watimo kata ka en gi chike lweti kata onge chike lweti. And county government en sirikal machiegni sana. In fact nochuoge mondo obed machiegni mondo ong'i jopiny gi wang' machiegni moingo sirikal maduong'. To ng'at monego bed ni sirikal ng'i ahinya en ng'at ma ji duto gin nyithind sirikal matiye sirikal man gi mwandu ne owuon kata maonge gi nyalo kaka wan kod Beryl kama. Koro sin no kinene to okine ubinadamu e gima notimore no. To apenjora niya donge nitiere chik marito piny do mana diere to chik ni ji ong'ete ji ok ong'ete. Koro maduong' onego bed ni sirikal timo en ang'owa wayiere ni sirikal samoro ne timo tije donge nikech kanjo gi bende ondiki gi mondo giket chike makare mang'iyo kaka town ji timo ohala. But seche mane gitiyo ni bende seche ma chik bende oketo gi ni gitiye neno mano saa 12:30 odhiambo makata jotend county muchung' ne kanjo gi gimba anyalo miyo gi penjo ni to nuoro ji ni mondo oti saa 12:30 mondo odhi onyon rabondo ji kata gidhi giket chik mondo oti sawa to kata ka nuoro gi bentie pende chik mano somo ne gi samo timo ne gi training ni kuno ka ng'ato okito rabole bathara to nyonuru gi gari kech koro mano nutie bwo chik ng'amo tie bwo chik ok penjo nikech mano chik marito penjo. To koro nyono rabolo gi gari ni en pende chik mane mar county mane nyalo miyo gi ratiro mar nyono rabondo mamani. To sawa chiko mi ratiro mar nyono rabondo ng'ato e bath ndara ko uso do mana diere. To koro e ng'ama dhano ma Nyasaye miyo chuny koro in gi chike lweti do ndiere gik ma kapok itimo nikech chiko mi nyalo no to nyaka ipenjri nyadiriyo. King'iyo rabolo go machapane rabolo makata stock no krom kata single 1,000
ineno. To mamani wacho ni owuok Nyahera, to wuotho Nyahera mondo bi ous kacha. Dhumuni mare ni en gi jatuo ei town ka. Koro ous matin, mang' ochokono, ki jatuo cha dong' ni ward. Odhi orawo godo, e bende onong' gima onyadhi godo jatuo, kata ochul sandan moro mano ndik ne jatuo. Koro sama senyondo rabolo ni kipenjeri gik moko ariyo. So Sheila, it is very sad ni gima kamacha pod nyalo timore e thurwa ka. And ang'eyo ni duol ni chopo ne gavana nikech giduto gintiere platform mar onagi chuny onagi ka. Bedo bede gi chenro mar retraining mag kanjogi. Mondo nyisgi ni sawa, chik to amiyo, to nitiere extreme circumstances ma kata mana chik chako dog nonore en owuon. Ineno mano. Kech kata in nyathi nyalo timo gimoro ko nyathini kama no kete glass no kete lak mesa ma kata ngama nguri tumo glass motore. Ineno. Samoro kata kama ichwaki pi, kama ikete ajiko michwako do pino, kata indi tumo mo wangi mok dang ipar nyathini ogore chai ma chai wango. Kora paro ni it is very sad and ako en ma de duol ni nyalo donjo ne 10 county to gi yie mondo ma obedie mogik. To kata gin ginone niya scenarios gi nyalo konyo nade mok ni ng'ato gi kama koro pono no kaido mamani situation moro mandi ne nyoro in fact ai no nyalo wuoyo nyoro no ko wuo makata ki joduol mantiere e video go jomoke maduoko kata gik ma ng'ato penjo kanyo en wuoyo no tame koro ng'acha debe ni joma chalo kama mama Jane kama no ko biro no ko come through mama ne nyalo kata gari nyaka tago e kuwuotho kodok Nyahera neno onya kata dhi modere nikech nitie video moro kanya pani ka ngunya ka thulo yino nyalo tuge mama ni dagi otur nigi chume tiende jaod wuotho gi crutches be nigi chume tiende nyise ne breadwinner en gi familia ineno koro it is quite sad Sheila but again oni nikech duol ni ochopo ne sirikal ging'ie sana kaka weche machalo kama ginyalo resi ero kamano en gima leta janeno mara ka ng'ato wuok e ode dhi timo hande kasto bang'e ajo city council monje kendo timo ne tim magalagala no endo apani piny owacho mar kaunti ma Kisumu ka endi mano ka wachni ang'eni wachni dhi chopo ne gavana marwa ama kaunti ma Kisumu mano ngire Peter Nyang' Nyong'o kendo nego bed ni okawa tuwa mager ne jokanjo mosebedo katimo tim makochni endi ne ojohala mapacho ka endi especially johala matindo mawuok e utegi kendo gidhi manyo nikech sani waneno ka ngima oidho kendo ngima tek tweta ne oganda jo Kenya but ng'ato wuok e ode mondo at least odhi omany nikech komanyo be usuru be nyaka chul koro en gima tek janeno mara wang'iyo ne video no endo mar ariyo mano mana kotenore kod wach manotimore odiochieng' manyoro Goluro kata gimoro amora ne dagi. Koro jaodi wuotho. Ene oasla jaodi be wuotho gi chuma, dagi be koro kene chuma. Koro ne. Then jaodi bende ngado kata mani ngi pa mane. Kiki kawera bolo gi wera bolo kiki pigi mag mi kora monde gi ocham. Then nyono rabolo. Rabolo ge makiki kaw. Wawe akata kaninjo ero cham. Ngama ne gise 20 mondo ko wakonyo moja kon 20 kala 10 okujo nyaka pesa madi. Mama nya. 20 tena sawa. Benga mongon. Ngama kada nigi chenjo wadwa, ngama nigi chenjo. Nyako ni zakre ne jaode ne uru jo wadwa. Obaket bei 2010 ken modo odog Nyahera. Wan gigi koro wawe kanyaka gunia wenegi. Mora mora. Gini to adwa sasa. Kau mora ne kau dhi chopra la nyen sinto chiem kau. Ngama nigi 20 ikidiri ore na kwa kanya konya 2010 Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV.
Adundo Jaluo. Kau, morale kau, itu coba lanya, sentuh ciem kau. Ngama niki 20, kiki diri, wale na kwa kanya kau. 2010. Ola gola rokamano, nyaswa kweli. Ngama niki 20, okoti na tolu mia bis mia rei, 20. 20. Yo wadu. Ngama niki 20, konya. Ngama niki 20 karateno mia. Ezekiel Jimbo. Ngama niki 20. Samane maizolo.